Na mane jalup jatend piny Rigathi Gachagua kaachiel kod jood bura masire lwedo ne oriembe ik moro e gweng' ma Ngariga mani Limuru. Mokuom rowere manochopo e ikno ne oyawo tule kinde ma jaod bura ma Limuru Peter Mwathi ne loso. Mokuom jopiny oyudo hinyruok kendo mwandu bende okethi kinde tulo makamano, kaka jafwambo marwa Cynthia Onyango lero. Mane en jalup jatend piny Rigathi Gachagua kaachiel kod jood bura masire lwedo ne luwo chenro mar ik mar mosenindo Erastus Nduati e gweng'no ma Ngariga mani Limuru. To mana Camille Polo ne en ng'wech matienda gi machama tuoni bang' tulo muoche hema ma Gachagua kod jood bura masire lwedo ne obetie, gino mane ochunogi mondo giwuog ng'wech ka gitemo reso ngimagi. Mane oluwe nyime en muko mar hemani kaachiel kod turo kombe e kinde ma joma ne oyuoro ik to goyo nduru ka giringo gireso ngimagi. Nyamburko mane Gachagua birogo emane ogeti kod kite ka kombe bende ne otur e tulono. Walikuwa wana target kwenye Rigathi Gachagua meketi, ile gari Rigathi Gachagua walikuwa naenda ndani yake, walikuwa wanamtarget yeye mwenyewe. Tunaona ni kama kulikuwa na mpango ambayo familia na viongozi ambao walikuwa wamefika katika mazishi haya hawakuweza kujua kuna kitu ilikuwa imepangwa. Ni kama kuna jama ilikuwa imepangwa yenye hatukuwa tunajua. Jimathoth bende ne ohinyore kinde tulo makama, kakata jofwambo bende ok ne owe mako bilo lit mar tulono. Mimi nilikuwa nimesimama, hata sijui niligongwa na nini. Niliona mawe inaenda juu, nafikiri niligongwa na mawe, nikaanguka chini. Lweny ne ochakore e kinde ma jaod bura machon ma Limuru Peter Mwathi ne loso, kawachore ni rowere moko ne ok dwar mondo Gachagua olos kod joma ne oyuoro ikno. Tunaelekea uchaguzi wa 2027. Mambo kama haya yakifanyika itakuwa gumu kufanya hata mikutano ingine kulingana na ule mrengo huko. So wasipokomesha haya kutakuwa na shida, na kama Mauti Kenya tunaomba tafadhali wizara ziweze kuhusika na ziweze kuchunguza mambo haya. Motelo jaod bura ma Limuru John Kiragu ne otamore bet kod mane en jalup jatend piny Rigathi Gachagua kaachiel kod jood bura mamoko masire lwedo e hema mane oket thenge ne jotelo kinde machuok kende kapok lweny omuoch. Kiragu en jahera maduong' mar jatend piny William Ruto. Tukaanza kuona za ile mheshimiwa wa Limuru aliyekuwa kwa kiti ambaye ako kwa kiti amekuja akakataa kiti ya VIP, amekaa kwa kiti ambayo hastahili kukaa. Tukawa suspicious, tukajua hapa si pazuri. Jodak wacho ni tulo mane omuochno okel kod ywaruok mar siasa e kinde Gachagua kod johera mag jatend piny William Ruto. Ma osenindo Erastus Nduati mong'ere gi nying mar Oledhi ni mwene Limuru ne oik kod yukni mapek kinde machuok bang' tulo makamano. Cynthia Onyango, Ramogi TV.